Temnade. E wachni no jadung onyina boss. Kikibi ni Nyasaye gi lweti nono. Ng'ato uso nyaka gache kata ode. Mancha notiyo matek mong'iew. Okaw pesa. Otero ni jadolo. Wacho ni atero ni Nyasaye. Dipo ni nitiere gimoro ma bende tiyo godo marach e weche ma kikibi gi lweti nono gik machalo kamago. Gik mane wacho ni samoro imede weche moko gi. Yes. Mane wacho ni nyaka wasom. Wanyaka wasome from the source ma en muma ka. Nyasaye ok dwar te. Nyasaye dwaro mana achiel kuoma. Apar. Donge mane mewacho. Be ondike kata nyaka bahasha michiwe ka. Kendo mane mojiwo. Nikech Nyasaye dwaro ni nyaka itimne ade. To ko wacho ni kakitero mang'eny kaka gweth magi be medore. Seche mitero mang'eny to ini dong nono. Yes. Nyasaye ok dwar ni mondo iter ni mondo iduoki sandori. Mano ok itero gi chunyi. Ok iter ni Nyasaye mondo imore. Itero ne Nyasaye mondo iduok ne erokamano. Ng'eni nitie pogruok ma duoko erokamano to gi mori. Ineno. Koro mae kama kelo pogruok. Mae momiyo wawacho ni nyaka wabed gi puonjruok maber e ot ka. Ma koro kwa dhi kucho chonde ka puonj dwa chachne. To wanyalo neno ni gini to chachne. Ok dhongere wacho ni nyaka ikuong ibed gi original eka ing'e counterfeit. To kionge go to counterfeit go original chalre. Ineno. Koro original ne wadwa yude kanye? E puonj ma ot mawuoyeni. Nyaka watiegre atiega maber e ot ka. Maka wawuok wadhi lemo to wang'e ni wadhi romo gi Nyasaye ok wadhi romo gi dhano. Ena ni koro jadolo cha en to ojiwo chunje. Ineno. Jadolo ok nyal gwedhi. Jadolo jiwi ajiwa ni tine Nyasaye e yo maratiro. Nyasaye matime nade? Ema gwedho tich lweti. Ko mi ngima ma in good health mi wuothe dhi e kanisa. Mano Nyasaye osegwedhi. Koro nyise tich lweti mondo tim nade? Ogwedhni. Ji koro oseyudore midhiero.